Ma en penj laktar kokalo RamogiTV kawawacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni en Ruth Tielo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo kindarwa kijahera mar cheno ni kamora mora ma intiere. Wakawe dakika matin nono wapuonjre achiel ariyo adek kaka onego bed ni wabedo kod ngima makare e fuoni duto te mag dendwa. Arwako daktari wa intiere studio bonyiso ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche machalo nade kae to kwaketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Erokamano, an iluonga ni Dominic Hamisi, an Wood Migori County, Awendo Sub-County, North Sakwa, a village miluongo ni Ringa Village. Kanye kamae, alonye weche mag physiotherapy, to gi dho nyapacho waluongo ni rwecho, kendo alonye weche mag choke kod leche. Kendo an a private practitioner, and atimo private practice, aran Kilimani Physiotherapy Center. Kamano. Daktari, iwacho gani thothne rwecho onego bed ni wadhi adhiya ka jo dala mong'e rwecho maber mabende thothne waseneno ka girwecho kendo kaponi ni kata ni ng'ato tur to dende dok adok e wang'e. To un kaka jolony mag weche rwecho wacho ni ber ka ng'ato dhi ir professional kaka Dr. Hamisi. Kamano. Kaponi ni ng'ato dhi e kor gweng' morwaye kod jago no mokolony chandruoge mage monyalo bedo godo kapok wadonje twak. Nitiere ka ng'at ma ok gi lony mar fuoni mag dhano to timo ni rwecho, samoro onyalo timo ni rwecho to gimoro wayono ok ong'eyo ni tang'o mohinyore iye kanyo zaidi. Koro rwecho morwayi godo no samoro nyalo miyi tabu zaidi, makoro samoro nyalo miyi keto kata koponi nyalo bedo ni chango to kinyal chango maber. Koro samoro e ikini makoro mabiro mbele ibiro yudo ka koro samoro fuoni ni mag dendi ok ni sawa sawa. Ai to choke ni bende samoro nyalo chango to gichango ka gigwenyore mok gintiere laini maber. Ai to leche mantiere mamako choke go bende nyalo bedo ni moko nyalo bedo no chot. To samoro ko nyalo bedo gi ng'eyo makare ni to leche go gin leche mage to gichot to gitimo tich mane. Kamano. Erokamano ahinya. Kawuono adwani mondo mwang'e ne fuon moro e del ka wasiwe fuon mopogore opogore kod kaponono ni otur kata kong'ikore. Wawacho ni otur koso kong'ichore en ombong'. Otur. Aha, ombong' kotur. Ombong' kotur. Kapok wadonje tur ombong' Dr. Hamisi, wang'e ni ombong' en fuon mane e del ka kae to tije maduong'e nang'o kato wadonje turne. Koro wanyalo luonge gi dhok machielo ni ofunj tielo. Ofunj tielo. Koro ofunj tielo ni en ilose gi choke adek. Koro choke adek go nitiere achiel miluongo ni the tibia, to gimachielo man oko iluongo ni fibula, aito kama giloso godo joint piny iluongo ni talus. Koro ofunj tielo ka ilose gi choke adek e ng'ut tielo kanyo. Aito nitiere bende ligaments ma bende make, nitiere leche mamako choke go mondo gibede position mondo mi kik giwuogi seche ma ng'ato wuotho kata seche ma ng'ato timo exercises kata activity. Kamano. Ma ka ber to nego beni rito ofunj tielo yo makare nikech ponono ni okotie yo makare nyalo kelo chandruok matamre gi nono. Ofunj tielo ni be momiyo kawuono wantiere ka mondo nyikwa damu wang'e ni to tielo ni wanyalo rite maber machalo nade nikech ka tiendi onge godo maber ok inyal wuotho, ok inyal timo kata sports king'ama ja sport, ok inyal timo gik mang'eny mowinjore nyalo bedo ka winjo kitiyo gi tiendi. Koro momiyo tielo mar ofunj tielo ni nyaka warite maber mondo mi obed sawa sawa. Ma kohinyore to nyaka watimne thieth makare mondo duog sawa sawa. Aero ng'ato samoro okoserito ofunj tiende maber kata bendo rita maber to kotenore kod achiel ariyo adek masir ni mathoro timore opo ka ofunj tiende otur. Osesoyo waito achiel kachiel. Tur mar ofunj tielo en kang'o motimore. Ni wacho ni gin choke adek mantiere kod ligaments kata tonde. Koro seche mwacho ni oturni ang'o motimore e choke gi kata tonde gi. Erokamano Ruth. Koro choke gi wan gi choke adek mabiro loso ma. Koro maa iluongo ni the tibia. En moloso joint piny ka. Aito ma iluongo ni fibula. En moloso joint mantiere gi oko. Aito ma tibia ni moko regie piny kama mondo los koro joint sawa sawa iluongo ni the talus. Aito talus no bende wan gi ligaments mamako kaka ma ligament mowuok e chogo mar calcaneus piny to biro kendo mako fibula ni mondo joint no seche miwuotho to kik obed no onyalo dislocate wuog oko. Aito kendo wan gi medial ligament mamako opande ma iye mondo metiendi kik wata kiwuotho king'ikori to kik joint no wuoge mondo dislocate oko.
kamano. Ai to moro be ntiere mamako ma posterior chien koni, ai to moro be ntiere ma anterior mbele ka. Mamiyo joint no koro bedo motegno ka ntiere e position maber. Koro gima timore ni seche mang'eny ka jwa wuotho to samoro kiwuotho to ng'iko tiendi ka wuok oko to machogo ni ohero tur sana. Machien ma oko kaneni. Ai to kendo bende kinyalo roll tiendi kodok upande ma iye to chogo ma iye ni bende nyalo tur. Koro mane kama koro waluongo ni fracture mar the ankle joint. Kamano. Ma en tur mar ofuny tielo kata ng'ut tielo. Ma bende thoro timore e yore mopogore opogore. Nyalo timore e yor masira kata nyalo timore e yore mopogore opogore. Thothne ang'o manyalo kelo tur mar tielo ikelo gi gik mang'eny. Achiel kuom gi nyalo bedo ni iyudo road traffic accident mano nyalo yude. Masira mag ndara. Ai to bende goganda wa bende matimo sports. Kigweyo kata mpira matek, jok matimo tugo rugby kata jok maringo bende nyalo yude. Kata bende jok ma bende timo training kaka manyalo chal kaka military training bende nyalo yudo fracture no. Koro fracture no nyalo biro ka stress nitiere tiendi kanyo mang'eny nengeche force mitiyo kode tiendi kanyo. Mago nyalo kelo fracture no. Ai to bende samoro bende gima nyalo kele kendo ka bones mag dendi oko tegno, in gi gimiluongo ni osteoporosis. Mago te nyalo kelo mano. Kamano. Choke mag tielo koko tegno maber kaka osteoporosis ma bende wasewuoyo to thothne wawinjo ga ni osteoporosis ong'eny ga kuom jogo ma higi oseniang', ahinya joma mine ma higi oseniang' bende kod thuolo mamalo mar tur mar ofuny tielo nikech osteoporosis kata weche mamoko koso. Wanyalo wacho ni joma mine wacho ni joma nigi higni 25 kaduogo chien to gi joma mine ema yudo fracture no sana. Kamano. Nikech joma mine chokgi ok otegno ahinya. Ka gisegik higni madhi 45 ka gisongo mbele. Chokgi koro ok bedo motegno ahinya. Ai to joma tindo bende timo tije mang'eny. Ka gitimo activity, ka gitimo sports, gik machalo kamano, kata ka gitimo laini mag gedo, gik machalo kamano. Koro mano nyalo miyo giyudo injuries mantiere e tielo kabisa. Kamano. Dr. Hamis daher mondo mi penji, bende ng'ato nyalo bedo kod ofuny tielo motur to ok ofwenyo notur. Koso kapo nono ni otur, tibo winja achiel kachiel ni gini to tur ka. Ng'ato nyalo bedo gi ofuny tielo motur to ok ofweny. Nikech gimomiyo ok onyalo bedo samoro nyalo fwenyo, biro yudo ni to leche mantiere tiende kane pok ohinyore ka leche go chalo nade. Ka leche go tegno to samoro nyalo bedo gi fracture to ok ofweny ni tielo notur. Owuotha kode. Samoro biro nendi e clinic ka koro segi kata mana wigi 3 kata wigi 4. Ko winjo ka rem mane tiende no, owuoni samoro en ni leche maremo to kare no yudo fracture. Koro mago fracture go waluongo gi ni gin stable fractures. Samoro en chogo barore mana matin. Obarore matin. Koro samoro winjo ka okuot matin, oremo matin, lakini owuotha. Koro mano timore. Montiere kesi enago. Yes. Ka leche otegno maber. Ai to ka kendo ng'ato bende en gi ng'at ma dende bende jiore motegno maber. Samoro nyalo beda kuwuotho to ok ofweny. Kamano. Wang'iyo ka agigo manyalo kelo tur mar ofuny tielo ma bende ni sepumonwa accident, masirni mag apaya, impact kapo nono ni ng'ato tiyo kod tiende mang'eny kaka jo sports, jogo matimo physical activities, jogo mantiere military kaka ni wachonwa cha. Kaito kapo nono ni ing'uko tiendi, mano bende waneno ka, gorwok piny bende waneno ka. Magi duto te mage mathoro bedo mang'eny. Matemo timore mang'eny ahinya en mar ng'iko tielo kata gorwok piny. Mane matemo kelo injuries go ahinya. To nikech wachano ni ng'ato nyalo bedo kode to kia ni entiere kode, adwa ni mondo minyiswa ranyisi ma ka ng'ato winjo to nyalo wacho ni nyaka bede ni entiere kod tur mar ofuny tielo kata ombong'na kata ng'ut tienda. Mano penjo maber. Koro gima timore ni ibiro yudo ka nitiere swelling, nyalo bedo ni nitiere tiendi kanyo. To en kuot mar tielo. Koro tielo ni kuot to ok odog piny. Ai to kendo rem bende medo jiwore. Kaka imedo wuotho, imedo nyono piny kode mang'eny, to rem medo dhi malo. Ai to kendo ibiro yudo ka samoro ka koro ibiro nyalo kitemo wuotho to wuotho bende nyalo tami nikech rem ni malo. Koro mago ranyisi manyalo nyiso ni in inyalo bedo ni in gi injury ombong' mar tiendi. Kamano. Ma ka ng'ato neno ranyisi moro amora to kik okawe yoro yiem. Kamano. Nikech nyalo kawe yoro yiem to gino medore ameda. Koro chieng' machielo kata ka koro ne en fracture matin, ka no barore matin to koro dhi ombwatore ma koro turte.
Mago gin gik matimore. Mago gin gik matimore. Kamano. Thuolo ma mondo mi ma otimrega thoro chalo nade? Okay, samoro biro lingana ni to ni itimo activity, samoro ni gore piny. To bang' seche 20 bang' ing'o bang' seche 12 kama nyaka isefwenyo ni nitiere kaka nitiere. To kopo notur completely, tibiro winja ni Wantiere kod ng'ikruok kod tur. Bende ng'ikruok nyalo kelo tur? Ng'ikruok nyalo kelo tur, nikech king'ikori to waluongo ni mano muscular, en yudo ankle sprain. Koro sprain biro kelo gimiluongo ni inflammation mag muscles gi tendons ma wacho mokwongo. Koro ka tendons gi obedo inflamed to pod wuothe, to manyiso ni ka gibedo inflamed to there is possibility ni gibiro bedo ma weak. Koro ka gisebedo ma weak, to samoro koro kimedo tiyo gi tielo no, to nyalo yudo koro fracture. Kamano. Ma kong'ikore to kotimie gimoro to nyalo kelo chandruok. Onyalo kelo chandruok. Daktari, pichani ni dwani wapuonjre go dang'o? Ya, koro pichani en ma pod olero no mana choke. Koro maa emiluongo ni the fibula. Ma en chogo mantiere oko mar tiendi, mantiere e opande. Koro tibia ni en emoting'o weight mari, kaka weight ni oa e ng'uti, e wiyi, ka ridre piny nyaka e chongi. Koro en madhi nyaka e tiendi piny. Koro en emoloso the real ankle joint. Fibula ni en emoketo mar joint mondo gin lode aluoya. Koro mondo dislocate ka wuok oko, ligaments mano wawacho ka ema stabilize. Ema stabilize. Aito ma ka kod ng'iyo pichani nyiso ni fibula fracture. Koro fibula fracture koro otur gi piny ka. Chogo ma oko ni otur. Aito kendo kichake ng'iyo chogo ma iye mana wawacho cha bendo otur. Koro gima koro biro nyisi ka ni koro ankle joint ni en unstable. Ok en joint ma koro stable. Ma kintemo ni biro wuotho kode, kopo ni ne en stable to itemo ni wuotho to gigi pok obedo immobilized, pok otwegi mondo mi kik imed hinyori. To koro ligaments mana wacho ka inyalo medo chodo. Tonde mana wacho ka inyalo medo chodo gi, kendo joint ni endi nyalo dislocate ma wuogi position. Koro momiyo wacho ni kopo ni yudo tabu to ber mondo meringe dhi ir ajuoga mong'eyo tich mare makare mondo ne kako nyalo konyi. Koro ma to nyiso mana kaka choke mantiere piny ka. Koro ka ma e talus mana wawacho cha. Nengeche chogo mage mamloso joint. Ma e talus, to ma e tibia, to ma e tibia fibula. Koro kae ma koro ankle joint to nitiere. Ma samoro daktari bende ng'ato nyalo bedo ni samoro fibula no emotur. To tibia ok otur, kata tibia nyalo tur to fibula ok otur. Mago bende thoro bedo. Mago bende thoro bedo. Koro gima timore, koro mondo mi iyud fracture ma akende. To koro samoro ne in mpira, idhi gwe mpira, tidhi land gi tiendi ma koni ni onindo piny, onyono koma fibula no nitiere. Koro chogo no biro mbwatore. To kendo samoro bende in mpira igo mpira, tinyono sana gi pande mar iye. Bende koro chogo makani nyalo tur. To chogo ni kotur, to remember gima natemo wacho ni ka bende wane gi leche. Mamiyo choke gi bende position. Koro leche gi bende nyalo chot, kendo bende ginyalo hinyore zaidi. Koro ka gihinyore, to gin gik manyalo kawo muda mondo mi gidogi, mondo gibed kare. Kamano. Samoro en tibia emotur kata fibula emotur. Bende ginyalo ga tur mabith, mayiech leche kata ring'o mwadendo kata ni muscles mantiere e tielo kanyo. Maka kanyo daktari wakaw yueyo ka waduogo to kanye mwachako godo. Koro ing'eyo kidienje mag tielo kaka chal choke mag tielo. Wan gi choke ariyo. Wantiere kod maiye gi maoko. Maiye nitiere kaka oting'o ratil ni duto te, maoko to miye stability. To giduto te ginyalo tur, maiye kata maoko. To daktari wacho kacha ni sasa michich nitiere kod chandruok. Dhi mondo mi ine ajuoga. Yena wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok kata wadhi nyime.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent, inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. So Monday would license gieki nyakibedgi experience mar 3 years, but the government wants us to have them. Kendi winjo ka sani they're threatening to close companies. So it is not easy to get these documents, but odwaro ni nyakibed ngama wiye ringo matek kabisa. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya, to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Ninja the entertainer. Nonga DJ Smollett le principal de la rumba. Ngekono mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro mar tiedero. Chakre sofaga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumno bedo piny motimo pedro. To ye kanye bakin jangolo mar juma. Ngekono mwenye wangu kumotingo medindo system, kumotingo za ikona galaga, kumotingo Joski Kiambukute. Ngeso kwa ngeso, wangi sinango. See you there.
Machiegni kendo penj laktar kokale RamogiTV ngima en mwandu maa en kidieny mar ariyo wang'iyo tur mar ofuny tielo. Ichich ni otur, ineno kokuot okodog piny, oremo okinyal nyono piny, wacho ni oyo nyaka bede ni gimoro rach ka iringo mondo mi ine laktar. Daktari ka ng'ato osebiro iri, itimo nang'o kata koro ibiro confirm ni ma ato tur, to ma ato ng'ikore nang'o kati chako timo nang'o kuwuok kanyo. Erokamano. Koro kawuono wan gi jatuo ma obiro neno no oseyudo tabu matin dala kocha no udwa podho piny to winjo ka tiende rame tiende makoka chich rame for the last 2 hours koro winjo rem koro oyudo obiro irwa ka en rem mantiere tiende ko kachich to rem ni entiere e fibula kama na tema wacho cha koro kae kama fibula nitiere chogo ma oko ni to chogo ma iye ni ene tibia ai to talas ni e iye ka ai to koro ma e ankle joint e kama ankle joint nitiere koro ka jatuo biro to koro okochunore bende wanyaka watim x-rays ningeche nitiere clinical protocols mwanyalo tiyo godo mwafwenyi nitiere fracture koro protocol waluongo ni Ottawa rule utime nang'o mano koro Ottawa rule no wabiro fwenyo koro wang'iyo 6 inches 6 centimeters bone ma oko ni ipalpeti imulo tiende no iwinjo ni to tiende no nyalo bedo ni fracture nitiere en gi tenderness machalo nade remne no ni malo zaidi koso ken zaidi kiyudo ka remne no rem no ni mana gi kone kende to en malo zaidi kendo onyalo songo tiende to mano nyiso ni samoro ni okoyudo fracture kendo kiduoge tibia koni bende chak timo na examination imulo 6 inches karingo kadhi piny imulo kadhi piny to kiyudo ka rem onge zaidi okochuno ni mondo iter jatuo no mondo odhi otim x-ray ningeche samoro mana ena soft tissue injury kende kendo bende piny mwalo ka bende nyalo mudho kama iluongo ni the metatarsal piny koni nitiere kuonde ma bende wanyalo mulo mwanyalo yudo ka ng'owa ka rem nitiere koro kaka osiepwa Joffrey ma obiro nenowa en to no yudo fracture e tielo ma oko e chogo ma oko koro wabiro tiyo kode mondo waneni to koro koseyudo fracture chogo ma oko to tiende ni pok okuot ahinya koro koyudo fracture to dwani mondo fracture otwe mondo ogeng'e kik obed gi hinyruok zaidi nikech kwa weye to ok obi chango koro Joffrey watimo x-ray to wayudo ka tibia to gi fibula mari nigi fracture tibia en chogo ma iye ni kendo fibula en chogo ma oko kani to fracture ni en stable ko dislocate alright koro biro chunowa mondo watimne watweni waket gi miluongo ni cast mibiro bedo godo kuom 6 weeks to koro kanitiere tabu within 6 weeks gi to bende ibiro biro mondo minewa koro wabiro dwaro ni mondo watim ni cast mondo mi koro wapuonji bende kaka ibiro wuotho gi crutches ningeje tiendi ni koro ok nyal nyono piny yie mondo watim kamano tiendi ni bende waseluoko oler oler koro wadwa mane mondo watim ni haraka mondo koro ma waluongo ni orthopad koro orthopad ni en mwadwa kete e tiendi ka mondo wane kaka wadwa konyi haraka mano koro nyaka ikwongi wuogi jatuo daktari nyaka ikwongi wuogi jatuo ma jatuo yie ni procedure no odwa ni mondo timne ningeche waamua ni koro wadwa timo gimiluongo ni conservative ningeche koro ayudo ka en fracture ma stable ok wadwar ni mondo watim ni surgery koro wadwa ni mondo ang'owa wathiedha mondo mi koro gi physiotherapy seche ma daktari timo mano jahera mar penj laktar ponono ni nitiere kod penjo mora mora wasechako rwako penjo nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page RamogiTV #penj laktar page wa bende en penj laktar iboydo kanyo wang'iyo kacha en hinyruok kata tur mar ofuny tielo wadok kachiel wang'iyo kaka daktari timo ponono ni ng'ato oyudo tur mar ombong'ne kata ofuny tielo kama wachope no itimo daktari koro waketo gimiluongo ni goes ma iye mondo mi koro gimwadwa keto cha kik ringe skin mare koro ma wadwa protect the skin ningeche chogo ni waseyudo ni en gi fracture to en stable koro onge gimoro watimo ne gimiluongo ni reduction mondo mi wadwoke mondo obed sawa koro wadwa mane mondo watwe ningeche chogo no nitiere stable from the x-ray koro ma waketo mondo okonywa kodi mondo mi koro kwa gimadwa apply nicha obed ni koro en gima ma obiro irritate mathoth ne gigo thoro ga bedo kod rochruok mag pien del yes amoro koro Joffrey
Koro wabiro tiyo gi gimo watiyo koro nyasani ma iluongo ni fiberglass. Koro fiberglass ni en kata ka pi okerore matin to ok onyal wuok. Koro kamae kaka ochalo. Good. Moro inyalo pimono daktari ni fiberglass en ang'o nikech koro jatuo fiberglass ni to wan be wadwa ng'eyo e pej laktar ni fiberglass en ang'o to tije en ang'o. Koro fiberglass ni en ema koro iluongo ni Dynacast e dhok machielo. Koro en ema koro wabiro tiyo kode mondo mi wakonywa mondo wa mobilize godo the joint. Mondo kiko chapni koro kiko chapni. Kamano. Koro wabiro kete kama Geoffrey mos. Aito bende kiwinjo kodwa bedo ma tight tinyisa. Kiwinjo ka en tight. Manyaka gidhia e layers kamano. Gidhia e layers. Aito ankle joint kamano hinyore ni bende nyaka koro watwe motegno maber. Motegno maber. Itimo ne gimiluongo na figure of 8. Koro mondo mi obed stable kabisa. Daktari thothne na winjo kiwacho ni samoro inyalo dwani mondo mi oter jatuo e surgery. Yes. To kapo nono ni okena ma odhi ahinya kaka koro mar jatuo wani titweyo ne kaka itweyo ne ni. E kidienje mage ma koro chuno gani mondo mi ter ng'ato surgery kata yeng'o. Koro seche ma ng'ato yudo fracture ma koro samoro chogo ogige cha wuok e leche ma oko ohinyo leche ma oko ka. Kendo seche ma koro obedo displaced kabisa. Mano nyalo chuno ni mondo mi water jatuo mondo timne surgery mondo yeng'o mondo konye kochanga haraka. Kamano. Seche mama timore ni thothne unyiso jatuo ni ka entiere kod tur e ofuny tielo onego beni otimo ang'o namba achiel kiko thor tiyo kod tiende no mondo mi kik inflammation cha medre kachiel kod kiko ti kod tielo ni mondo mi kiko nyon kode piny nikech konyono piny seche ma koro samo wasetwene mani kochako nyon immediately to obiro yudo rem kendo obiro thago choke madwa chako chango ka koro choke go nyalo tamore koro changa haraka. Kamano. Thothne seche ma seche ma ofuny tielo otur kamano otwe e yo makare kaka itwe no obedo kod ritruok makende kaka ibro wacho ne onyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochak tiyo kod tiende no. Onyalo kawo around 6 weeks. Jumbe auchiel. Jumbe auchiel mondo mi tielo obed sawa. Yes. Jumbe auchiel. Tok jumbe auchiel. Tok jumbe auchiel koro nitiere gima koro wabiro timo. Koro Geoffrey koro wasetweyo ni osembo ni. Koro sembo ni kwa setweyo to koro wabiro dwaro ni koro tiendi ni ok bi nyono okado ni mondo bi onyon piny nikech okado no nyon piny mar 6 mar wigi 4 nikech ko nyono piny mar wigi 4 to nitiere cells mag choke ka dwa chako koro biro chako dongo ka koro ka gisechako dongo ok dwa ni mondo chak nyono kendo abiro puonji kaka inyalo wuotho gi crutches maber mondo mi kik inyon piny gi tielo ni kendo bende kik igori piny. Alright? Koro mano gima biro timo. Iwinjo nade? Iwinjo ka liet moro biro matin. Iwinjo ka en tight koso ok en tight. En sawa. Koro sembo mwaketo ni ok owinjore obed ni en tight manyalo tamo remo ok ringi. Nikech kotamo remo ok ringi to tielo bende nyalo towo gi piny. Koro kiwinjo ka en tight tibiro gona simu ni daktari awinjo ka tielo ni en tight ibiro tibiro nena. Nikech samoro bende inyalo bedo ni samoro kaka noturni samoro remo nyalo pul kadhe piny kendo tielo nyalo kuot. Koro wabiro dwaro ni bende ting'e malo mondo ang'owa kik obed ni koro tielo kuot. Koro adwaro ni mondo apuonji kaka inyalo wuotho gi crutches. Nikech koro ng'eni kaka watwe tiendi ni nyaka koro wapuonji kaka iwuotho gi crutches. In tayari mondo wapuonji kaka iwuotho gi crutches? Mori nyalo nyisowa daktari kapok ipuonje kaka nyalo wuotho gi crutches awinjo kimulo ne kacha kapo nono winjo liet moro e tiende kanyo liet no nyiso ni ang'o matimore kata ang'o manyalo kelo liet no e tielo ka. Koro kaka gima osembo mwaketo neni obiro chako kubedo maliet matin to liet no biro kwe. To kendo kapo no nyalo winjo ka poni swelling nitiere tiende ka manyiso ni remo ok ring maber.
Koro kare mokwiny mare to biro winjo ka liet nitiere iye kanyo mang'eny kendo ok en comfortable. Ok obiro winjo ka en gi thuolo makare. Koro mano biro dwarore mondo duogi mondo wacheke. Mondo mi kik remo tamre ni ok ringi. Nikech ka remo koringo kodonjo e tielo. To tielo no bo chako tho. To tielo biro chako tho. Koro kamano. Manyiso ni onego bed liet ma iwinje mana matin to rumo mondo mi chango ochak timore. Kamano. Wantiere kidieny machielo osetwene maber ma e bandage matindi tiyo godo daktari. Koro mae matindi tiyo godo. Mae mar nyasani ma koro atiyo godo. Kendo koro en opek, en e plaster. Ket moro machal simiti. Machal simiti cha bende waketo. To maa to koro oyot kendo ok opek ahinya. Aito kata ka pi okirore matin to pi ok nyal kethe. Koro miyo joint bedo stable maber. Kamano. Erokamano ahinya. Kapok ipuonjo jatuo wa kaka onyalo chako wuotho kod tielo malit ma oyudo hinyruok, wadwa ni wakaw yweyo mana matin. Seche mwakaw yweyo ni adwa ni mondo mi ikri kwaduoge kidieny mar adek, idhi penjo Dr. Hamisi penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kaeto bende wabro konyore kaka wanyalo rito tiendewa, ofuny tiendewa e yo makare mondo mi kik wabed kod tur kata ng'ikruok. Kik isud kata matino. Well, Santos Gloria Speedy Sagon. Osebedo kinde malach nyakwa Ramogi. Ramogi FM nie boma. Romo peke ndo sepange in style. Geso tarika uchiel dwe mara ng'wen gari ndiko chakore saa 2 okinyi nyaka saa 9 mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhi keto stage piny gi ngolo mamoro bang' moro nyaka giko. To kochopo tieno, Ramogi FM kureka makore koda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Emma Jalamo nyaka che. Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular, only 1,000. VIP, 2,000. Dokopo, niwe jadini baba kadara hila. 5,000. Well, Santos Gloria Speedy Sagon. Osebedo kinde malach nyakwa Ramogi. Ramogi FM nie boma. Romo peke ndo sepange in style. Geso tarika uchiel dwe mara ng'wen gari ndiko chakore saa 2 okinyi nyaka saa 9 mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhi keto stage piny gi ngolo ma. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 hash to get blessed. Bote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principale la rumba. Nekoro mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso kwa kelo ni chendro mar tiedero. Chakre safaga chiel nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motigo pedro. To ye kanye bak njangolo mar juma. Nekoro mwengeji wangu kumotigo medindo system, kumotigo za ikona gadanga, kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Bon aventure ngogo Chris. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e RamogiTV. And we are
going to escalate it such that we are going to stop all offering also private services that were offered before by consultants. Ng'anyo ma lakteche medo jimbore ka jolony mag thieth makonyo e kar thieth ma Kenyatta bende riwore kodgi e kinde ma piny owacho omako chung' ni dwachgi ok nyal lo aruya. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program. Piny owacho chikore mabor kod wach mbolea mabandia mawachore ni osebed ka iuso ne jopur ma pacho ka. To wagombo ni komiwa chiro maber machalo kama, wabede ge johala ma oko, nyithindwa yud kuonde manyalo tiye. Piny owacho chako gedo mar chiro manyasani mar Anene kaunti ma Migori e nengo mar shillings million 55. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ma en kidieny ni inyalo penjo laktar penjo duto te ma intiere godo. Hello penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Koro gine koro kanye madwa na ng'eni to sida mane manyalo kelo mano. Manyalo miyo ka ng'ato gine otur ka ng'ato tur to kichome to kodoge wang'e odok gine ko bam kuleng'ore ko kane madwa na ng'eni sida mane. Daktari hapa ni mano penjo maber mokalo ka ng'ato tur to samoro odhi ochomne kata omakne to odhi ochango ko bam. Ang'o manyalo kelo shida no? Gima nyalo kelo shida no ni en ng'ato nyalo koso lony mar duoko gino e wang'e. Aito namba 2 samoro nyalo bedo ni kano tur to kao muda maromo nade mondo mi odhi one jalony makare mondo mi okony chogo ne mondo doge wang'e. Nikech kaka nacheko wacho mokwongo ni kopono otur titemo wuotha kode to biro medo mondo hinyre zaidi. Koro ibiro yudo ka koro leche mwawacho ka bende koro osekawa angle mopogore. Koro ka gisekawa angle mopogore koro kata kitemo riyo gi mondo giduoge laini waluongo ni muscular spasm. Koro muscular spasm manyiso ni leche ka osechako jiwore. Koro ka gisejiwore mondo mi ichor chogo cha mondo duoge wang'e mobed sawa biro bedo tabu. Koro seche ma ng'ato yudo hinyruok owinjore kodhi oneno daktari e samo winjore makare. Aito neno daktari molony laini mar choke to gi leche moriene chogo go modo je wang'e. Owinjore bende wanyalo duoke mondo mi odoge wang'e sawa. En mana ni kaka dhano to dhano ng'iyo gi wang'e to nitiere bende ka Nyasaye bende nochweyo. Erokamano nyawatere kod simu machielo kato bende nusenyiso e chenro ni awe akaw simu mondi. Hello penj laktar. Hello Ruth. Hello. Lo ndio tupeleka kani mama jingo ka. Apenji kama Ruth. Wawinji? Ng'ato ka kono to kama Wona do kare. Penj laktar no kamano. Ka ng'ato tur wanyalo lose duok choke go modog sawa. Kata ka en ja footballer wanyalo chome modogo go football. Ka en jang'wech wanyalo chome mochako dogo ringi. To mana ka otime e seche mowinjore. Koro gima kelo tabu mar bam mar choke cha en sa ma jatuo cha obiro mondo mi one godo daktari jalony makare. Aito kendo ko biro beno neno jalony makare. Daktari chenro mar penj laktar ka nunyisowa kata usebedo kupuonjo ntiere kaka Nyasaye nochwe choke ma kapono no ni chogo iwe aweya to ntiere kaka ochako chango kende. Ochaka chango kende. Kapok atieko penjo nano we wawinja ni japenjo machielo penjo nang'o. Awito ja winjo nano. Adira mane man kanyo nigi chako chango kendgi choke chako riwore kendgi kaito bende ntiere kaka obuka ka shape moyudo kanyo no mondo mi omeda dhi nyime kod ngima en be. Mana diri kabisa. Koro ineno kaka kawuono wasetimo ne Joffrey plaster mwatimo kane. Chogo no koro biro changa kende. Gima daktari biro timo ka koro tin. Ningeche koro gima wanyalo timo mana ka nitiere exercises mwanyalo miye kaka wasitwe ne osembo no. Koro nitiere exercises mwanyalo miye mondo mi okony remo mondo ringo dhi e tiende kanyara karaka mondo mi okony mondo ochanga raka. To chogo bende nitiere kaka
den dhano chwere. Nitiere kaka den dhano waluongo ni the genetical. Nitiere mana kaka gigo biro ringa ma doge wang'e. Magi ma daktari kaka initimo en mana konyo chogo mondo mi odoge wang'e to chogo biro chango. To chogo koro changa. Kamano. Daktari, jatuowa ni seto ne plaster ma bende ok ang'eyo ni we akaw simb Dorin kiyiena. Dorin, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. An gi penjo. An gi nyathi ma ja 7 years. No wuok koa e liet. Modwar moturo odiochienge 2. Koro ka naseri osiptal to nochomne badeno to bade chango kobam. Koro nagombo penjo daktari ni to be sani nyathino nyalo lokore from 18th of February nyaka sani lwetene pok ocham. Koro agombo ng'eyo ka be daktari nyalo konye mondo lwete odog maber. Pod en ja 7 years. En ja 7 years. Gini ne ochoma ndalo marom nade chien? Natere the following day. Natere hospital 19th of February. Ema nochomne moketne plaster for 1 month. To ka nodok wago picha to chogogo no oyud kowuok marach. And daktari manochomone did nothing about it. Koro nyaka sani lwedogo chango kobam and ande koro akia kaka tin. Mano penjo. Ka daktari nyalo konya to onyisa ka banya yudo kony. Mano penjo ma serious daktari yiena mondo mi amake kanyo akaw simu machielo kati duoge kanyakla. Hello, penj laktar. No, Papo. Yes. Hello? Yes, Ruth. Machiegni wawinji. An gi penjo ni. Opako tielo mari ombong tielo makuot ento otur. Okuot to samoro rewni. Mano nyalo nyisa ang'o penjna laktar. Laktar nitiere ka abiro duoki. Wachak kod nyathi ma jahigni abiro daktari. Oe wi yien mogore piny motur. Otere siptal kaka wacho ni mondo mi watere nyithinde siptal ka nitiere gi chandruok e siptal. Obam seche ma ochango. Bende nitiere thuolo ni nyalo kony nyathini machak duoke wang'e. To procedure dhi chalo nade? Okay, samoro owacho ni chogo osechako chango to chal ka gima obam. Ok en e laini maber. Koro ka ok en e laini maber to nitiere moko ma koro luore ni to fracture no nochalo nade seche mana otur. Koro ka nitiere fractures moko motur mowuok oko sana. Mok nitiere laini ma samoro inyo nyaka leche mantiere kanyo. Koro mano to samoro wanyalo advice ni wanyalo neno orthopedic surgeon. Mondo koro the orthopedic surgeon nikech ing'e ni samoro lechego samoro kata kiketo ne plaster to ka gi dislocate sana to onyalo dwaro ni mondo otwe ne chuma moro matin kata ochwe ne wires moko mondo ket chokego otwere gi skru mondo ket chokego obed e laini maber mondo mi gichangi. Nikech samoro nyalo bedo ni kaka notur zaidi ma choke ka nowuok oko aito leche mantiere around go bende nohinyore. Koro ka leche go hinyore zaidi to samoro koro kata kitemo duoke mondo duoge laini to samoro nyalo kelo tabu ok nyalo bedo mondo bed mayot. Koro samoro nyalo keto mondo daktari mar orthopedic surgeon oket chuma mondo make mondo bed sawa sawa. Makoro bochuno ni mondo mi odog e yengo kata bero. Koro kata kapok odok e yengo to nyalo yudo thuolo mondo dhi ane ir jalony makare mondo miye opinion. Koro kupo ni ok en gima inyalo tim gi physiotherapist kata mana jalony manotimo mano to koro wanyalo refer mondo mi odhi onene gi orthopedic surgeon. Yena mondo mi akawe simba Frank kaito wadhi nyime. Hello Frank, penj laktar. Ruto imore. Machiegni. Frank macho ina anu baka. Machiegni. Ora penjo daktari kamae. Elo no kaka koro seba. Nyalo bedo ni kendo chako na pasora matina chako kwar kendo. Akinda no chako wuok kaka no kete no. Nitiere inyuok mora kata nitiere gi konya kendo mondo mi gichage duoke wang'o to koro chogo no nyalo bedo ni koro en gima onge kod ndase mora. Ero kamana ahinya. Ageno ni winjo penjo mar Frank. Awinjo penjo mar Frank. To kapok wadhi ka Frank wadog chien matin. Tielo mokuot cha. Yes, to okotur. Okotur. Koro tielo kokuot okotur nyalo bedo gik mang'eny. One, samoro nyalo bedo ni ng'ato nigi tuo moro mopogore gi
inyruok mar tielo no. Onyalo bedo ni en kata gi heart problem, onyalo bedo kata ni en gi diabetic problem, onyalo bedo kata ni en gi kidney problem, kata onyalo bedo ni en gi gima iluongo ni cardiovascular disease, manyiso tuo mar ligendre mag remo. Mago te kata gima bende onyalo wuongo ni lymphatic drainage system mare. Nyalo bedo ni nigi tabu ok odrena haraka. Mago te nyalo kelo tielo pap tielo makuot, kata kaka miluongo ni elephantiasis, gik machalo kamago. Te mago nyalo kelo mago te en lymphatic drainage mare. Koro kupo ni tielo no onge gi fracture to nyalo neno physician mondo watim ane investigation ni tang'o manyalo kelo tielo no. Momiyo nikech ber kinone ni en ang'o mamiyo tielo no kuot kamano. Koro parameters mawacho go ni en onyalo bedo ni en gi heart problem, kidney problem, kata onyalo bedo ni en gi diabetes, kata onyalo bedo ni en gi lymphatic drainage system problem. Ema nyalo kelo tielo no mondo kuot. Wadhi ka Frank. Penjo mar Frank nowacho ni samoro osetweyo tielo kama. Frank penjo ni koro kosetweyo tielo kama to kendo ochako yudo another one, ogore piny. Koro mano emomiyo koro dwa ni seche ma iseyudo fracture ni to koro nyaka puonji kaka idwa ritori, kaka idwa wuotho gi crutches. Koro samoro yudo ka samoro jatuo oketne plaster, to koketni plaster to pok ing'eyo kaka ng'ano winjri wuoth godo, ibiro yudo ni nyalo gori piny. To jotuo mopuonji kaka nyalo wuotho gi crutches maber, ibiro yudo ka jotuo go gin disciplined kendo girito tiendgi makoro tiendgi no ok nyal gore piny. Kamano. Gikanyo no daktari wapuonje jatuo kaka onyalo wuotho. Very good. Koro Geoffrey, wasetuyo tiendi kendo koro wadwa ni mondo wapuonji wuoth. To kapok wapuonji wuoth, wabiro timo gimiluongo ni crutch adjustment. Koro crutches gi seche mondo mi wa adjust gi na daktari yena kaw sim achiel ka pod wapuonjo jatuo kaka onyalo wuotho. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Machiegni? Halo, tukandi. Machiegni wawinji? Apenjo laktar. Okanana ketiyo. Yes, amotweti. Ong'adore akwayo mondo mi ukaw na penjo no. Daktari kanye ma wantiere, wadwa puonjo jatuo kaka inyalo wuothi, to kapok wachopo kanyo en ang'o monego bed ni timo? Koro gimomiyo wakuongo watimo, kapok wamiyo jatuo crutches, nyaka wakuongo check ni crutch tips margi gichalo nade. Geche kopo ni giregore girumo, to ginyalo kier kendo jatuo nyalo hinyore. Mar ariyo, bende nyaka wa adjust ne jatuo crutch gi size mare. Koro mondo mwang'e size mare owinjore bed ni romo, to koro jatuo ipimo tielo ma ok ohinyore. Ipimo tielo ma ok ohinyore. Koro wapime koayo funj tielo upande gi iye kendo koringo kogik kama joint mare mar hip no ne nitiere. Koro kwasepimo mano to wabiro wapimo godo crutches gi. Koro waketo to wapimo. Koro waketo to wapimo. Koro kwa pimo marwani to wayudo ka marwani romo. Kama handle mar tiende ni obedo ni nitiere. Koro kipime to ogik ka. Mano ma e crutch morome. Ma ok ni crutch ni malo zaidi kendo kata en piny. Nikech ka en malo zaidi to ok bibedo stable. To ka en piny zaidi to wabiro chako hinyo nding'e. Ma bende wabiro chako nyuolo another problem. Koro mago gik ma bende nyaka wang'e. Koro jawinjo wano ne penjo daktari ni oneno mana ka iluoko tiend jatuo ka itiketo gauze, kiseketo gauze tiketo plaster maoko. Manyiso ni onge gimoro amora ma daktari timo koseyud ni tielo tur. Mana wakungo watimo examination. Mana watemo mulo tielo cha. Mwase mulo. Ogo picha. Wase neno ni tielo ni en gi fracture to en stable. Koro ka tielo ni gi fracture to ni stable. Koro en mani gimunjire tim nitiere kaka waseto plaster no, wakete kaka unjiro bene mondo bedi. Nikech ka en stable, okocho ni koro chaki dhire, ichom kode kumachielo. Mani biro medo inyo jatuo. To kana en jatuo man gi dislocation, matielo cha no wuok oko, to wapule mwaduoke modog sawa sawa. Kamano. Aneno ka saringo matek mokalo daktari, wadwa puonjo jatuo kaka onego bed ni owuotho. Kamano. Koro Geoffrey, wase tiyo gi crutches, wase pimo crutches gi kendo gin sawa sawa. Koro adwa ni mondo wapuonji kaka ibiro wuotho gi crutches. Koro adwa ni mondo imak ma koni. Kendo makoni ni, koro kisemako mano kono tielo ni koro konyon piny. Koro iting'a malo nikech kinyono piny tibiro hinye. Kendo makoni ni ket koni, lor piny matin, kamano. Good. Koro en koro iting'a malo. Iting'a malo. Ai tichoro crutches matin. Haya, tistolo tieno machielo ni. Kendo songa crutches. Very good. Ai to kineno ka pi nitiere to kidhi kama pi nitiere. Songa. Good. Again. Songa. Good. Kanyo pani ber, pani johera mar chendo ni oneno kaka onego bed ni timo. Wadogi, Geoffrey. Wadoga. Ochako duoga mus kamano.
To daktari owacho ni matimore kuom jumbe 6. Yes. Ka iwuotho gi crutches. Jumbe 4 iwuotho ka tiendi ni malo. Juma mar 4 kadhi mbele to wanyalo timo gimiluongo ni partial weight bearing nyaka week mar 6. Koro week mar 6 kadhi mbele nyaka week mar 8 koro wanyalo tito tielo koro dhi piny ka koro nyono waluongo ni full weight bearing. Luore bende kaka joint no colors kaka choke go chako chango. Kamano. Amor mokalo kod chenro ni daktari kendo amor kaka ikaw thuolo mondo mi pimnwa kendo puonjwa kaka onego bene watimo. Wach maduong' ni warit tiendewa. Nikech samoro ok idhi yudo thuolo mar mondo mine laktar molony. Daktari pono ni ng'ato dwa neni, inyalo yudi kanye? An antiere Kilimani Hurlingham. Aran physiotherapy clinic kanyo miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center. Kanyo mantiere miyuda seche mang'eny. Kendo namba na mar simu en 0721 54 68 75. Kigoyo mano ibro yudo wa kendo wabro neno kaka wanyalo konyo. Nuonwa namba no daktari kiye. En 0721 54 68 75. Come on. Jatuo sechango. Wadwa ni mondo mwagol plaster ni. Nikech no tuo piyo mana kama. Otuo piyo kendo en quality mayot. Oko pek ma biro turo jatuo nge tielo tayari ling. Koro ma en manyasani. Kamano. Seche ma igole thothne utimo nang'o moro nyalo pimonwa kaka wagole seche mwatieko chenro ni. Okay. Koro Joffrey adwaro mondo koro wagol ni plaster ni haraka mondo mi koro wachak wuotho motegno ne giche sechango kawuono. Isechango. Koro wan gi machine miluongo ni cast remover. Koro machine ni en vibrator ko ng'ado ng'ato. En gima ng'ato. Koro Joffrey Erokamano ahinya en penj laktar kokalo RamogiTV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Hamisi kendo ne wang'iyo kacha kaka inyalo rit ofuny tielo motur. Ne johera mar kendo ni kamoro amora ma untiere erokamano makende. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kawacho ni ngima en mwandu.